ahinya Sharon. Kaka isewacho no, Kawuono EPRA nigi twak kakao pach oganda kamiluongo ni Acacia ei Kisumu kae, kendo waruako jopiny mondo bi omiwa views gi. Kadhi e penjo mar Bernard Agiso. Rural electrification en program mar government of Kenya. En program ma sirkal mar Kenya timo. Kaka asewacho, sirkal dwaro ni kachop higa mar 2030 to biro bedo ka jo Kenya duto nigi stima. Koro rural electrification be sirkal nigi levy moro ei stima kae. Ma iluongo ni rural electrification levy. Levy ni itiyogo kaka sirkal choke to otiyogo e gao etero stima e gwenge ka gwenge kaka pesa ni biro. To levy ni ne obedo capped mondo kik ohiny japiny ahinya, but mondo sirkal omed yudo teko mar